Gimana no bor, gimano kodi bor, okinya neno. Nyicha no kidonjo ka jawa maro, idonja jawa kabisa. Ha? Mikono ju mano kitimo apen jaki. Eduoga ka idhi mielo ga kamoro kosi kone kata poke mino mole mobiro nyisa kare nyathini ni. Owada, unyama nyako nyuol. Lakini jaki anyisi nyathina aneno gimane no mabor chieng' moro kikibiduog naka ni inga Brian don sanago ni koko kenda go koko kabisa to time brugik makora kago koko in gi ng'ate kori to kaikora puonj okaikora sani piro nyathi yawa sano okaikora piro jake tuone dala na kaka inti to piwange te mango to kai go ke Brian to piwangi manje mokolam kata pungi mano pide dala ka okay mondo wuoy te duoka kai go ke Brian to piwangi tuel ko Brian be pudi wangi chwer dala na ka piwangi te mango tuel to ko Brian to piwangi ok tuel to kai ka to kichiemo wangi chwer chiemo to giwe ni chwer chiemo to chunje go we ni chi imeko chiemo tero de ga ha Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Maene Karchun Jaluo nyakona mkajuanga Vincent Otieno ntie machegni mar keloni weche manyien adimba. Weche maka kod kacha. Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Alama ne ringre mar ji marom 31 ma ne owito ngimagi e masira mar senyruok lo obere notimore gweng' ma Chesongoch, kaunti ma Elgeyo Marakwet dhi nyime gi sani. Rumbi malit gi kuyo kwa kodho wath makobiero mayudore Kokoth kata location Rachonyo West sub county kaunti ma Mabei bang' jalupo moro ma jahigni 21 wito ngimane nam Lolwe Otieno mane piny Orugodo kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto dichi makawuono keto koke paro adek mag chike obiro ne okadhi od bura ka chenro makamano ne otim e paloch mare mayudore kaunti ma Nairobi. Weche manyien gi Vincent Otieno. Amosi ni misawa kamora mora maintie kendo rwaki ni machiegni. Chenro mar alam ne ringre mar ji marom 31 manowito ngimagi masira mar senyruok mar lo manotimore gweng' ma